jopur kokalo kuom e yudo gigo ma ginyalo godo chenro mopogore mag puro ochele. Chenro ne ochako pur e wachege lokruok ahinya e keyo margi bang' yudo sir kowuok kuom DFS. Chiel mar puodho ne kaunti no keno yang chenro koni gidhi neno ni gitimo kodgi ka kaunti tiyo kodgi e siro jopur puro kendo kodgi technology NCA back my loop one and can give my Jopur county government matters nas omi onwa increase ma